Yes. Jatend migao mar weche Teko Davis Chirchir olero ni bei mar teko sitima nyalo dhi malo, wach ma bende biro tok ka duol mang'iyo bech mauta pachoka EPRA ne lando dok chien mag sitima gi otonglo 50. Kane olose limbe mare soko ma 7 Fox, Chirchir olero ni medruogno obedo kaluwore gi nok mar pi kuondego ma giyude pi maloso teko stima, wach ma medo chudo kambi mar dag stima ma Kengen tiyo gi diesel. Kaluwore gi oro madhi nyime, nok mar pi osemedore e soko ma Masinga ma bende tiyogo kaka kar kano pi maya e soko ma 7 Fox, ka bende osebedo koting'o pi lita maromo 1.5 trilion to gi sani to en lita 1.1 trilion. Nok mar pi biro chuno kambi mar Kengen chungo nyayo stima. Water is a form of potential energy. It sits there, and when you push it down downstream, those 20, 30, 40 meters, it runs the turbines. So when you don't have enough water, what basically that means is we'll not be able to generate. What we might be doing in a short while might be, if it gets worse, we'll be closing Masinga, which is a 40 megawatt generation. But Masinga is used as a reservoir to hold water for the downstream generation. So if we have to close Masinga, I guess what the engineers will do is to push all the water down to the cascades to support the generation downstream. Hopefully, God willing, and with the weather outlook that we are receiving sometimes in the next 10 days, we expect that we should be able